Nyakorongo jong dakika en 31 tok sa pagariyo mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ng'ao. Wantiere ka koda gazede ariyo, The Standard kanyakla kod Daily Nation, mabende ka ng'iyo thor weche mabende mipeko pogore opogore. Daily Nation thor wach mabende gimiyo gichiwo tipo mar jo ohala moro mong'ere kaka Dr. Abdullahi Ali. Giner momiyo koro piny mano mar Amerika timo nonro ne jago ni. To gimomiyo nichiwo tipo ne Nyakorongo Jwang' en jago mabende nopon e Kenya ka, e gwenge mago mag Dadaab refugee camp mantiere Kenya ka, kendo nosomo buore Nairobi, nosomo e mbalariany mano ma Nairobi, kendo en jago mabende nonyuola e piny mano mar Somalia. To kata kamano bende higa mar 2024 notemo mano mar ringo, mano mar laro komb jatend piny mano ma Jubaland. Aya, The Standard thor wach mabende gimiyo pek en kotenre kod seyo ne obila mabende osebedo ka rocho ratich oganda e pacho ke. Kind thuolo mosekalo Nyakorongo Jwang', obila osebed ka iseyo koda thoye mopogore opogore mago mag oganda kanyakla kod rocho ratich oganda. Duto te abro bedo ka kiloni okan kenda, antiere gi Barak Oduor. Barak, amosi ni oyawre gino mara ni chiyo makare. Oyawre ahinya Sharon, aneno ka chiyo maber. Ichiyo maber, ineno kosi winjo? Awinjo ka chiyo maber Sharon. Ero kamano ahinya, kata kamano machiegni. Barak, akwayo mar mondo mwachak gi gazet mano ma The Standard. Ahinya seyo mago mag obila Nyakorongo Jwang' e pacho ka. Kawuono en chieng' tarik 22. Iwacho ni chakruok mano mar higa ni Nyakorongo Jwang', chakre Januar mano mar higa ni. Kwan mar ji 7 iseyo ni oseneg kod obila. Kopogore gi mano bende thoye mopogore opogore bende aneno kanyo ka onywand kanyo. Obila bende iseyo ni nitiere thoye 104 ma bende iseyo gi gode kind thuolo mosekalo. Ng'anyo mag rawere ma bende nasundo piny owacho bende iseyo obila ni nonego kwan mago mag jong'anyo 60. To kata kamano wang'eyo buche mopogore opogore ma bende osebedo ka timore machiegni ne. Akeni Barak bende yudo thuolo mar neno kanda moro ma bende notimore gwenge mago mag Karatina, Mathare, kanyakla kod Nandi Hills. Nandi Hills nitiere obila manorodho, nitiere vijende mana tugo pool e seche mag otieno. Mano kare Sharon, ne aneno video miwacho no mane obila ne rodho kijende moko mane tugo pool. Ing'eyo ni oboke ni mar Standard makawuono thoro mar wache ni seyo miketo kuom jodito ma otelo ne arita kwe ma obila kiwacho ni tayo joma timo weche mag wang' teko, nikech mana kaka isewacho no Sharon, king'iyo tiwacho ni namba mondik ka gi namba maber ahinya, nikech ka dwe mokwongo ni obila iwacho ni osenego jopiny 7 to e kinde mokalo nyaka sani e thuolo matin ni dhano madhi 140 ma osewito ngimagi e yo mopogore opogore e yor ng'anyo, joma onge kata silam moro amora kata magiting'o. To ni ndalo mane ni ng'anyo ne weche mag usuru, to ni vijende madhi 60 ne owito ngimagi Sharon. To ing'eyo wach maduong' ma jogi ywago ka kata ma oboke ni ywago en ni jodito motelo ne obila emosebedo samoro kiseyo ni nyayo weche machalo kamagi, nikech ne nitie kanda moro Sharon mane nogolo ka jatelo mar arita kwe Kipchumba Murkomen ne wacho ni obila timatima tije makata obila koyud gi makosa moro to ni en ok obithagore ni gini obila no gibro umo. Mano owach gi jakedo ne ratiro mar oganda ma be en okil iluongo ni Habel Nabutola kai. To wach maka Nyakorongo Jwang' miye pek e ite mano mar 4 gazet mano mar ite mar 2 mano gazet mano mar The Standard. Ibro bedo kisomo ka iyudo thuolo seyo mopogore opogore gi jotend obila gigo kwa bede gisebedo ka giwacho. Wang'e jatend migao mochung'ne arita kwe mano Kipchumba Murkomen wacho ni nonro ibro bedo ka itimo. Kata kamano seyo nitiere nonro to osebed ka itimo, wasebedo kwaneno kata mana obila moko bede chopo e nyim doho. Kata kamano en okang' mane mar chik ma bende ikawnegi, ma bende oganda
oganda pok ona nyaka gi sani. Nowinjo kata mana report ma bende Efi Nyakidi nochiwo kata mana okinyi ma kawuono e sigana mana Joyce osomo. Nitiere kata mana cases moko chakre higni buora mosekadho kinyalo mana kaparo case kata mana bura mano mar nyathi baby pendo nyaka sani wang'eyo obila tipo magi bende nosegol kocha moko kuom gi bende nosedonjnegi koda ketho makamano to chik makamano pok okawnegi. Emomiyo The Gazette mar The Standard okinyi ma kawuono oketo tipo mago maga nitiere Ogai mar obila ka Douglas Kanja, nitiere Masengeli echo ineno Kipchumba Murkomen ma bende en jatend migao mochung'ne weche mago mag arita kwe. Geno marwa mar mondo mi nonro makamagi kata mana kichwalo chwal gi yo makare to obila bende one kaka ginyalo manore e yo makare nikech kata mana nitiere kanda moro Nyakoram Gajwang' manyiso kaka obila bende chielo jago moro gi magina machiegni gi stesend Logomo. Ne en wach moro ma bende oganda pod seyo nyaka gi sani. Barak mapiyo piyo Nyakoram Gajwang' wareng'ane na ite mano mar ang'wen. Gazette mar The Standard campaigns motelo ne yiero maduong' mano mar higa mar 2027 bende osechako. Kaendi ondik kanyo ni kaka campaigns ma bende jatend piny Kenya dwaro chwalo kanyakla kod kweth mapingo piny owacho campaigns ma bende gigoyo. Iwacho ni Ruto creates campaign network as opposition seeks new alliances. Nyiso ni jatend piny Migosi William Ruto oseketo wang'e ni yiero mabiro kong'iyo ni to tung piny ka tung piny ere kaka odhi yudo ombulu. Oboke ni sigana mondik gi Josephat Thiongo mano ite mar ang'wen oboke mar Standard wacho ni kidhi e piny mar Kisii to ni jatend piny ng'iyo ni Simbarati mano gavana ma Kisii dhi konye kanyo nikech Kisii kanyo wacho ni jatend migao machon mar arita kwe Migosi Fred Matiang'i bo obiro mager kono. Koro oketo Simbarati mondo konye kano mondo oyud kura mar oganda mar Kisii. To ni kidhi iluongo ni Mount Kenya region en gi wajumbe mopogore opogore ma pod unge lwedo. To kidhi e area ma Mount Kenya East en gi jalupne mano Kithure Kindiki kod jata tije mar sirikal iluongo ni Geoffrey Ruku ma bende dhi konye kanyo to gi joma chalo kaka Moses Kuria to gi gavana machon ma Murang'a. To kidhi Imbo mar Kenya kata Western Kenya en gi gavana ma Bungoma Kenneth Lusaka. Oketo ji kamano kong'iyo ni odwa ni mondo oyud ombulu motiap manyalo miyo ochako yud tam mar ariyo nikech oboke ni wacho ni joma dhi lero kode machalo kaka jatelo mar DCP kata mane jalupne machon Migosi Rigathi Gachagua gini be ikore motegno mokalo mondo ng'i ni kiko chako yudo tam machielo. Marak mano to bende bathe kanyo bende neno okenge mago mag lalruok Nyakoram Gajwang'. Wang'eni duond buche mopogore opogore bedo osebedo ka lalore. Achiel kuomgi en duond bura mar UDA Nyakoram Gajwang' ma bende chano lalore koda mano mar ODM. Nyaka gi sani ano jo Ford Kenya gin bende giselando kanyo ni giikore mar timo yiero mag gwenge mago grassroots elections ma bende gibiro bedo ka gitimo chakre dwe mar ang'wen mano mar higani. Tekinde makamago bende aneno kanyo jalup Ogai marge iwacho ni deputy party leader Kenneth Lusaka bende ni Ford Kenya bende oikore kendo gin thuolo mano mar lalore koda Kenya Kwanza mar neno kapo nono ni gin bende lemo mopogore opogore ibiro bed ka ichuno kata kamano wawera gi mano tenge ke ite mano mar abich wacho mar Senate Nyakoram Gajwang' committee mano mar Senate odiochieng' manyoro bende mana Saburo Nyakoram Gajwang' gavana Saburo koda committee mano mar Senate kaluwore koda report Auditor General ma bende nyiso kaka omenda kata mana kaka chenro mago osuptende county okosebede kitayo makare kanyakla kod chenro mago mag pi. Barak nyalo mana yango negi gin mage ma bende nodad go gi bura mar Senate. Mar abich mar oboke mar The Standard nyoro ne od bura mar Senate nolayo dho gavana mopogore opogore weche mopogore opogore mag mindni mag tiyo gi pesa jopiny. Ne wan gi gavana ma Trans Nzoia maniluongo ni Migosi George Natembeya, ne wan gi gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro, gavana ma Nyandarua Kiari Badilisha, gavana ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki kaachiel gi Cecily Mbarire Mahembu. To ne wan nyaka gi gavana ma Lamu iluongo ni Isa Timami kod Fatuma Achani kendo ne wan kendo gi gavana iluongo ni Abdul Samad Nasir
mar Mombasa. No penj gi weche mopogore opogore nikech king'iyo gavana ma Kilifi ni penje ni to kambi mar tugo pi kata dag pi ma iluongo ni Mariakani Water Company notiyo gi pesa madhi milion 653 e yo mane kelo chich kanyo. King'iyo governors gimoro ka moro nigi wach mani penje kanyo e tiyo gi pesa jopiny koni gi koni. King'iyo governor Natembeya ni penje wach mar bilion 1.6 mano tiyo iluongo ni Wamalwa Kijana Teaching and Referral mano e jimbo ne ma Trans Nzoia kocha. Kata mana gavana ma Mombasa be no penjo kanyo e wach mar non-revenue water. Mana kamano to kala mana gavana Natembeya Nyakwar Mgajwang en bende nitiere penjo mopogore opogore ma bende no penje to magi duto te gin penjo mi penjo gi kaluwore kod report ma bende Auditor General ma pacho ka notimo. Natembeya bende no onyis mar mondo mi oduok penjo kaluwore kod yedhe ma bende ni wacho kanyo ne ose expire mane dwe mar 5 higa mar 2021 to pod ne gin e osiptal. Koro ne ginyiso kamiti ma kamano chung' margi kotenore kod seyo mago mopogore opogore. Wach ma kamano ibiro bedo kisomo e ite mano mar 5 gazet mano mar The Standard. Wadhi mapiyo weche motenore kod somo Nyakwar Mgajwang chiko. Odiochieng' manyoro ne nchini kod achiel odiochieng' Nyakwar Mgajwang dwe mokwongo jopuonjre jopuonjre madonjo grade 10 nanego bedni koro gitieko donjo jonyuol duto te nanego bedni koro osetero nyithindegi e sikul. Sani nonro ma bende koro piny owacho chiwo giango kanyo ni jopuonjre 930 emoseriwore koda sikunde. Mano Nyakwar Mgajwang nyisi ni nitiere jopuonjre mamoko ma bende pok odonjo nikech ka nitimo penj mano mar KJSEA kwan jopuonjre manotimo penj mar KJSEA ne gin 1.3 sani koro en mana kwan atamalo 90 kende emosedonjo e sikul to wach mar 100 transition cha ipenjo ni kwan atamalo 10 gin kanye. Sharon, apani sirikal otema ahinya nikech juma mokalo kane wang'iyo oboke to ne mana nyithindo 300 mane no osedonjo e sikul. To kawuono king'iyo gima oboke ni wacho sigana mondik gi Lewis Nyaundi wacho ni atamalo 90 ma osedonjo. Oboke ni kendo loso kae ni jatend migawo mochung' ne weche mag somo mano migosi Julius Ogamba wacho ni gitema ahinya kaka jo sirikal kendo gitiyo nyaka gi ruodhi kendo owacho ka ni lengo gi kaka sirikal motelne gi migosi William Ruto en ni mondo nyithindo duto odonje skul kendo giwuotho nyaka e denni ka gidwa ni mondo girok mondo nyithindo odonje skul kendo gidwa ng'eyo ni nyithindo ma pok odonjo gi ma iluongo ni 10% manoko gi kata atamalo 10 gin kuma nade nikech ing'eyo Sharon dwaro mar sirikal en ni mondo nyithindo duto odonje skul mondo gibed accounted for makik gilal kumoro amora nikech weche machendo kae ma bende no osewachi ni osemono jonyuol tero nyithinde yo malong'o gin wach mar school fees. Kiweyo mano to weche midwaro gik midwaro e sikul machalo kata kaka buge ma bechgi koro sani oidho ting' buge oingo jonyuol to weche mopogore mar wan kayo waslando nyithindo mokoso fi man dala. Mana kamano to bende odiochieng' manyoro bende Ogamba Nyakwar Mgajwang ma en jatend migawo mochung' ne weche mago mag somo bende nosemo moko kuom sikunde ma koro chuno jonyuol mar nyiewo mwandu mamoko e sikunde kaka uniforms. Nitiere sikunde ma chuni nyaka nyiew mattress e skul kanyakla kod gik mopogore opogore ma bende itiyo godo e somo. Bende kotenore kod omenda capitation omenda ma bende piny owacho chulo e lo jopuonjre pachoka bende wacho ni omenda mago mag capitation bende sikunde mag senior bro bedo ka yudo. Iwacho ni higa ka higa nyathi ka nyathi piny owacho bro bedo ka cholo ne siling 22,244 ka bende wacho ni omenda makama ibro bedo ka ichiwo e okenge 3. First term Nyakwar Mgajwang ibro bedo kichiwo kwan atamalo 50, second term kwan atamalo 30, third term ibro bedo ka ichiwo kwan atamalo 20. Ka bende wacho ni bende piny owacho bende nitiere kod ikruok bako ni kod kocha chenro ma bende gintiere godo mar medo omenda mar capitation. Iwacho ni japuonjre ka japuonjre Nyakwar Mgajwang ka yudo siling 200,300 ka wuok e siling 1,400. Aparo ni mano kete ite mano mar 17 mane pok odhi e gazet mar Nyakwar Mgajwang
Mgejwang' Kiswahili moro nowacho ga ni en ngero mar Kiswahili ni asira sara. Dholuo nyalo wacho ni ich wang' nyalo kelo ni ajema. Aparo nitiere kan ma jathum manowero wach mar ich wang' no. Omiyo nitiere kondakta iluongo gi ni tan boy koso tan boy. Wanoluongo ni tan boy kata mana kondakta Nyakwar Mgejwang' moro bura Nairobi ka. Nonego nyawadgi wira ne siling 50 ka gilaro kama bende nyamburko yiengo ga iwacho nyamburko matingo jo iwacho ni PSV nyamburko matingo jowuoth Nyakwar Mgejwang'. Bang'e nonego jal moro nikech mana siling 50 nyaka sani en kuma bende nomiye mar higni 10 e jela. Kwanyalo mana ng'iewo sigana makamano e ite mar 17. Erokamano Sharon, ite mar 17 sigara mowuok e do wacho ni nitiere jago moro miluongo ni Cedric Nadwa Musimbi kata nyinge ma iluongo ni Seto. Bwana ni ne oyud ni onego nyawadgi miluongo ni Macharia Kamau kane gigore kendo ne giyware to ne mana siling 50 Sharon. Kendo ni koro otwe higni 10 mana kaka wacho ni ich wang' nyalo kelo weche mang'eny ma kel nyaka tho. Koro kae jago ni endi otwe higni 10 kendo do ni notelne gi jang'ad bura maduong' iluongo ni Justice Kanyi Kimondo. To wachni ne otimore higa mar 2021 dwe mar May 17. Notimore e bura Nairobi. Apani ng'eyo OTC kiwuok Ronald Ngala kanyo kidhi mwalo kanyo emane ni ne giyware kendo sako mag geche mane ne jaga chiel ne tiyo ne sako miluongo ni Isili Sako. Kore mane ywaruok nowuoke ni to ere kamonego bede ni gari itene to ni ka gichako yware kamano te ma lweny owuok koro ne en kite mane bayo to en koro e gine mane lweny owuok makendo ng'ato nowito ngimane. To gima lit ni nokawo pala nyiki nitiere bure Nairobi nitiere jogo ma bende uso smoki gi tong'. Pala kuom ja ohala ma uso smoki nigo kwagi makorka cham bang'e jago no kane oringo de hospital to noyange owito ngimane. Koro mende Nyakwar Mgejwang' moko ma samoro nyaka koro wakwe mirima mar mondo bi koro wakwed yudo lal maket kod mage. Kata kamano yino mar mondo wamak gi kanyo wadonje gazet machielo gazet mar Daily Nation ano kwadong gi dakika 12 mar mondo watik nonro mar gazet. Daily Nation thoro wach mabenda gi mulo en jago mong'ere kaka Dr. Abdullahi Ali manyaka sani ondika jogi dholiech wa US kata United States is probing this man. Gimomiyo ne koro timo ne nonro Nyakwar Mgejwang'. Jago makama ong'ere kaka Dr. Abdullahi Ali nasenyisi kanyo ni en alumnus kata mana jago mabende nosomo e mbalariany mar Nairobi, nonyuole e piny Somali kata kamano nopone pachoka e Dadaab refugee camp kama bang'e noyudo citizenship nodhi obedo raia mano mar piny Amerika. Nyaka sani piny Amerika timo nonro makoni kod kocha ahinya nyaka luwore koda kembe mage Nyakwar Mgejwang'. Iwacho ni kembe mage ing'iyo kaka transfers osebed ka itimo mago omenda mabende koro iwacho ni nitie kaka kuo kata mana maundu fraudulent osebedo ka nitiere. Sharon, kuom thuolo mokalo kata kuom dwe achiel moro mokalo weche osebedo mang'eny nikech piny mar Amerika nitiere kaka pesgi mathoth mosebedo kal kendo pesgo noseyud ni ndachgi yudore e pacho mar Kenya kae. To sigana makoro ket e oboke mar Nation kawuono en ni oboke ni yango ni nitiere jago ni ma itimo ne nonro iluonge ni Dr. Abdullahi Ali. Nyiso ni ne en gi kembe mane noyudo mane ne iluongo gi dholuo maber mane nolodho pesa e yo ma ok kare kendo itimo nonro mondo dwar ni mondo pesago yudi duoki notiyo gi yo mar miriambo ma olodho go pesa ma oseketo piny mar Amerika ka giwacho ni gidwa ni mondo gitim nonro ka nitiere mwandu monego bed ni giclaim e pacho ma Kenya kae. Manyaka sani nitiere kramna kaka piny Amerika bende gisani koro ok chiw ne donation kramna funds manego bed ni gichiwo negi sani koro nonro makoni kod kocha ma bende itimo koda piny Amerika. Nitiere tipo moro ka Nyakwar Mgejwang' madwaro mar mondo mine tipo ma bende aneno ka gazet mar Daily Nation noketo kanyo jatend piny Kenya
kamoso mane jatend piny Kenya mar Uhuru Kenyatta ma iluongo kanyo ni Muhoho Kenyatta. To Muhoho Kenyatta Nyakoronga Jwang' en jakom mar African Region and Duke of the Edinburgh International Award. Odiochieng' manyoro ne nitiere mich mopogore opogore ma bende mar jot mano mar jatend piny ne jomatindo mar rowere 1,052. Kinene en mos, kit mos ma bende gibedo godo kanyo en mos maber. Aya, aparo ni ne mos makamano ibro bedo kiwinjo sigana makamano. En mana pichni, ok aneno kaka giketo sigana mare. Kata kamano, aparo ni wang'e na sigana mamoko. Ahinya nyakwa loso kotenre kod wach mos makama Nyakoronga Jwang'. Bende motelo ne yiero maduong', aparo ni wang'e na ite mano mar 4. Jatend piny Kenya bende chano bago rombe mopogore opogore gi jotelo mawuok e kweth mano mar UDA. Nyakoronga Jwang' nitiere Special National Governing Council NGC ma bende gibiro bedo ka gibago wuok tich mar juma manyien mano chieng' tarik 26. To bende nitiere romo machielo ne jogueko ma bende halak dhogri ndong' kata mana jurni ne kombe mamoko gi otiko mar UDA. Romo bende obag February, iwacho ni dwe mar 2 chieng' tarik 4. Rombe duto te ibiro bed ka itime kar jot mar jatend piny. Sharon, ing'eni sigana mi somo matin no ma ondik gi Moses Nyamuri kanyo gi Kevin Cheruiyot en ni jatend piny Migosi William Ruto keto ikruok mong'ith kata oketo ikruok makare mondo duond bura mare mar UDA kopogore gi dwaro margi mondo giriwre gi duond bura mar ODM ka ong'iyo ni to gidhi yombo e yiero mabiro nang'o, ere kaka gidhi kawo piny kendo e yiero mabiro koriwore gi duond bura mar ODM mabe wang'eni nigi tungni 1 2 3. Gin gi ikruok mamoko mopogore. Ikruok mokwongo gin ni gidwa ni mondo kuonde manyoko time e yiero matindo kata iluongo ni grassroots kata yiero mag gwenge ochako tim maber. Nyoro kanyo ne ineno ka jodito mag duond bura no kotelnegi Cecily Mbarire ma jakom kod iluongo ni Hassan Homar kod Kimani Ichung'wah nyoro ne oluongo jofwambo mane giwacho kaka gipango ne bura no. To ng'eni thoro mar wach ka en ni bura mabiro wuok tich iluongo ni the Special National Governing Council ma koro dhi bedo e kar jot mar piny owacho kata State House ma bura gi agenda 2. Agenda mokwongo, Sharon, en ni to ere kaka gidwaro tego burani e gwenge mano mokwongo. To mar 2, ere kaka gidwa dhi ka gichomo yiero mabiro, nikech ne giwacho ni bedo ni giriwore gidwa ni mondo giket keny kata giriwore gi ODM ok nyis ni buche matindo tindo mamoko mane gin go gi keny e thuolo mokalo ni koro gijwang'o. Gidwa mana ni ging'i ni to ere kaka giket mikakati mong'ith mondo gidhi gikaw piny e yo malong'o. Mana kamano, mano nitiere ite mar 4 ibiro bedo kisomo kanyo. Ite mar 5 Nyakoronga Jwang' kwa jalo mana ng'iyo gazete ite mar 5 motelo ne yiero maduong' mabiro. Aparo ni odong' mana gi jumbe madirom 18 Nyakoronga Jwang' kapok wadhi yiero mar dwe mar 8 mar higa mabiro. Bende aneno kanyo ka IBC wacho ni gintiere kod rem mano mar siling bilion 13 mano mar mondo migikre e yo makare ne yiero mano mar higa mabiro. Neno kanyo sani ng'ene ndikruok mago ma bende ka upande dhi mbele kanyakla kod jochoka gige jolutombulu manyien 5.7 nyaka gisani. Sharon, ma en wach mawuok kaluwore gi lipot ma jata tije e kar riwruok motelo ne weche mag yiero go kata IBC iluongo ni Hussein Marjan mano otero e mbele kamiti mar parliament kata hod bura mawacho rem ma gin godo mopogore gin gi rem mar pesa ma kore lach ahinya mano bilion 13 manyiso ni pesa ni gidware mondo giket ikruok mong'ith maber mondo miyo gidhi gitim yiero maber ywak ni odhi maber. Kamiti mar od bura ni gi jaod bura ma Suba South mano Migosi Karoli Omondi nowacho ni lipot mar IBC ni onego ng'iye maber kendo onego many ne IBC pesa mondo tim tije. Nokwayo
no migao mar omenda pacho ka gi John Mbadi ni wacha ni guru pesa gidwaro chabi wacho wich mathoth ka magidwani kata madhi mbele ing'eyo ni gidhi mbele gi puonjo jo Kenya e yore mag yiero iluongo ni voter education mano dwaro pesa gin gi loso kata kit kata mana kao kit kata mana masinde mopogore opogore midhi tago yiero to gin gi weche mag registering jogo kura manyien koro magi weche te madwaro pesa to kendo iwacho ka ni saa onge pesa ni mapiyo na kamano nyakoronga jogo ni somo piyo piyo nikitano ka saa achiel chiegni romo it gazet mar auchiel nitiere bura mano mar jago moro ma bende ong'ere kaka Kithuka Kimunyi Musimi. Nyakoronga jogo nyalo paro dweche 3 mokadho nitiere pisa mano mar GSU ma bende nochoko dasere ma bende otho nyaka sani jago kata mana suspect achich ma bende niseyo koda nek makamano nyaka sani onge bura moro amora bende oseng'adne nyaka sani en wach ma bende iluwo ka bende iseyo kanyo od thieth mano mar Kenyatta ni gin ma pok gichiwo report mano kapo nono ni jago makama pache na leo kata oyo ma bende gi dho ngere idendo kanyo ni psychiatric test wach makamano nitiere ite mano mar auchiel. Sharon jago ni ng'eni buche pok ochako nikech iluonge ni suspect Kithuka Kimunyi nikech do ne dwaro ni mondo kapok okete ayanga mondo chak donjne en ni mondo ng'ini to be pache ler kata pache ok ler nikech do ne paro ni gima notimo kata tim manotimo ni Sharon ma tim manyaka kuong ng'ini to wi ler kata wi ok ler to bende buche te mag nek ing'e ni ki chik mar pacho ka ni nyaka pim wi ka wi ler koro iwacho ni do osebedo gi iluongo ni osiptal mar Kenyatta osebedo gi deko mondo mi ogol report mar jagoni nikech jagoni nodhi kar jot mar piny owacho kata mar State House mano chwoya obila moro gi asere monego motho kanyo gi kanyo to obila makamano bende na pod iketi nyakoramga jwang' mana gi higni 30 mano Constable Ramadhan Kamisi Matanka mabende nyaka sani nyakoramga jwang' en jago mabende notho bang' ka nochwoye kod asere kata mana kamano wach makamano biro bedo kwalu machiegni kapo nono ni od thieth mano mar Kenyatta biro bedo ka chiwo report makamano mabende no ka doho no ochikogi mar mondo bi gichiw report makamano e kind thuolo mano mar ndalo 14 mabiro mar mondo mi chik okaw kore. Wach machielo mabende samoro dino mako wang'i nitiere machinglo mantiere ite mano mar 15 noloso kotenre kod 100% transition mago e sikunde mopogore opogore wach mabende mosenindo magoha na dhira ahinya inyalo paro kano dhi manyo nyaka jopuonjre kuonde jot mage nyaka sani nyakoramga jwang' migo mochung' noche mag somo wacho ni kwana tamalo 90 mag grade 10 osedonjo e sikul mago jopuonjre koro penjo ni grade 10 kwana tamalo 10 to gin kanya keni bara king'e machinglo makamani inene yo machal nade ang' matimore aneno ka sirikal chal mana wach ma wawacho cha machinglo ni an kaka nene nikech ma jago moro ka machalo na mana jatend migao mag weche mag somo ma chalo na mana migosi Ogamba koting'o kikombe koso ondikni chal na mana uja mabe kikombe dier ma chala uja kosen kikombe nyalo bedo kikombe ni grade 10 transition oting'o nyithindo dabal kanyo mobendo nigi buge chalo ka gima sirikal neno ni gisetema ahinya mondo miyo gichwal nyithindo mondo dhi e gine grade 10 to chalo ka gima mana kaka iwachono jopiny samoro nyalo neno ni ok oromo nikech ndalo mane en kinde mar migosi Magoha nowuotho nyaka e gwenge nyaka e mitaa mopogore opogore kokunyo kendo kokolo ni nyathi ma pod ni dala cha ogol mondo dhi sikul bita nitiere wach moro mabende nomako wang'i Kenya koronga jwang' kineno machinglo makama hini nene e yo machal nade kapo non ni nene tinyiso ni ang'o matimore to nitiere mana kata achiel kuom kijana moro kama bende wang'e koda books bende kotenre kod curriculum seyo bende nitiere bara kaluwore koda buge manego bed ni jo grade 10 tiyo godo e sikunde migao mochung' noche mag somo nowacho kanyo ni e kinde thuolo mar jumbe 2 sikunde mopogore opogore biro bedo ka yudo buge maket kod mago koro mitantiere wach mano mako wang'i kapok wateko nonro mar gazet wach momako wang'a ni e ite mar 10 mama ba apani ber Sharon ka jopiny ong'eyo nitiere sigana ka mondik gi Joseph Wangoi kano owuok e doho ma wacho ni winjruok mibedo gi ng'ato
winjruok mibedo kod ng'ato e WhatsApp kata e ujumbe mar SMS, mano do nyalo kawo kaka winjruok ma bende ok inyal wacho ni ing'eni ji mang'eny ohero wacho ni ere kuma nwandikore. Ang'o manyiso ni nwawinjore? To ma do nong'ado ni kiwinjori gi ng'ato kata ka nuwuoyo e WhatsApp ok ochuno nyaka ndikri kumoro. Mano gima do kawo kaka en winjruok. Mane gima neno ka omako dhoga kama nagombo ni mondo yawa ong'e. Gi weche motenore kod weche mag tuke Nyakwarom Gajwang' bende nitiere gazet Okinyi ma kawuono. Weche motenore kod ohala bende nitiere kanyo Nyakwarom Gajwang', idhi nyiew mar mondo mi isom. Barak wachni mogik watieko nonro mar gazet. Wachna mogik matana wachi en ni ago erokamano Sharon. Akwayo mana jowa ni waketo kwe seche duto to waketo wach Nyasaye seche te mbele. Mana kamano Nyakwarom Gajwang' moko kuom weche ma bende timore gazet abro bedo kaluwo ni odiochieng' ma kawuono. Kata kamano duto te ibro bedo kiyudo chal mar fwambo kono romo kanyo saa 3 mano mar okinyi. Kinyo gazet mar The Standard odiochieng' ma kawuono naneno ka gintiere kod ite ma iye. Weche motenore kod county nitiere, DN2 bende nitiere, CBE Connect. Jonyuol man gi nyithindo mantiere matimo CBE nyiew gazet mar mondo mi gipuonjre weche mathoth. Mane gazet mar Daily Nation. The Standard bende thor wach ma iye naneno ka gintiere godo. Weche motenore kod ohala nitiere iye ka Nyakwarom Gajwang' kinja ohala nyiew gazet mar The Standard ing'ianena ne wechego to gin ang'o. Kanyakla kod weche matimore pinje maoko naneno kanyo jago ma bende osebedo ka kwedo piny owacho kata mana ma Uganda mano Besigye bende naneno kanyo ka bende tuo gi sane ka bende idwaro mar mondo mi yudne thieth mapiyo. Osebedo od ang'ech kuom thuolo malach. Nyakwarom Gajwang' dakika Oscar 3 tok saa 1 mar okinyi aneno ka welo bedo chopo e studio yene mar mondo mi amake gi kanyo mabiro en chenro mano mar piny ka bende okinyi ma kawuono waloso kotende kod yiero mokayo mano ka duola mochung'ne okinde pacho ka mano mar LSK. Warad kenjo kono romo kanyo saa 3 mar okinyi ka bro bedo ka kilo ni chal mar fwambo. Nyinga Sharon Ong'aw.